Iriyo nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Ruth Otieno yena mondo mwarwak wendo wa kendo daktari wa obonyiso wa ni nyinge nga en wuod kanyo lonye weche mage kae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano ahinya Ruth. Gi nyinga Levi Onyango Juma. An wuod game kendo an laktar molonye tuoche go mag dangni mag paro gi dho ngere iluonga ni psychologist. Amora ahinya kabiro kawuono mondo wawache achiel ariyo mag tuoche mopogore opogore mag dangni mag paro ma kawuono wabro lose kawuono. Erokamano Ruth. Erokamano ahinya daktari. In bada her mondo mimi watwak diher mondo mi wago mbaka kotenore kod chandruok mage kawuono mabende dhi to mulo weche wa mag dangni mag paro. Gi kawuono anyalo gombo ni mondo wang'i rach kata mana tuo mikelo dangni mar paro kod tiyo marach gi nyasore kata mwaluongo ni njaga. Koro nyasore ing'eni ntiere myth kata weche ma ji wacho ni en yath, en kama kamae, omiyo ji winjo kamae kamae, lakini ntiere gigo kata tuoche ma nyasore kata tuo ma nyasore nyalo kelo kendo e pach ng'ato kata mane dend ng'ato. Ma kawuono wadwa ng'iyare ni to ere rach kata tuoche ma opogore opogore ma nyasore nyalo biro godo, to ere kaka inyalo ng'eyo ni ng'ato yo motiyogo gi nyasore osechako bedo ni nitie tuo moro mosechako timore nade mosechako donje dende kata ni tuo ni osechopo e kiwango mane. Mane twak manyalo gombo ni kawuono mondo wabed godo kodi. Moro wachak ni nyasore nang'o? Nyasore wacha en njaga. Njaga en nang'o? Njaga en kaka yien. Yien wacho ni en yien. Waluongo ga ni weed, en yien mipidho. Kothe nitiere mipidho, to kosepidhe to dongo to nitie stage ma kochope to obedo harvested kata iwacho ga ni redho koso harvest cha iluongo ikaye mana kaka inyalo kayo oduma kata kaka inyalo kayo oganda. Mano koro emwaluongo ni nyasore. To nyasore gi gintie kidieny mopogore opogore kaluwore gi kaka gikelo, kaka ng'ato tiyo kode, kaka omiyo ng'ato winjo. Gin kidieny mopogore opogore. Koro nitie nyasore ma kitiyo godo to nitie kaka omiyi winjo dendi kanyo kata mane wigi kanyo mopogore gi type moro mar nyasore. Bende kata mana feature margi be opogore. King'iyo kaka itgi chalo, kaka giti, kaka itgi chalo, bende ibro yudo kaka kata mana rangi moro nitie moro ma kijani kibichi kata ma green, maralum ahinya, to nitie moro ma ralum neno biro ka gimo rateng'. Koro mago gin pogruok ma moro nyisi ni mae en nyasore mwaluongo kamae gi dho ngere. Nitie moro mwaluongo ni cannabis sativa. Mano mane ma sana watiyo godo kende ma sana kata mane e Kenya kai ipidho sana kende ma ji tiyogo kende ma kelo madhara mang'eny mwaneno gi eki. Iluongo ni sativa. Cannabis sativa. Erokamano ahinya. En ipidhe kata onyalo dongo kaka buya, to bende mana kaka daktari owacho ni nitiere kidienje mopogore opogore mag nyasore kata sativa ma bende wacho ni thothne ng'eny pachoka. To pogruogni biro kod kite kaka ochal kod kaka bende odhi bedo kosedonjo e dendi. Nitiere moko manyalo miyi winjo mopogore kod kaka inyalo winjo kitiyo gi mamoko. To seche mwago mbaka ni adwa ni mondo mwang'e ane gimomiyo thothne tiyo kod gigi kata tiyo kod nyasore osebedo mang'eny e pachoka. Okang'eyo ni ng'eny kuom ji duto te koso ng'eny kuom rawere. Daktari moro nyalo leronwa kotenore kod nonro mabende inowuon itimo kata jotuo ma ineno. Nyasore to ng'enyne sani itiyo godo gi rowere mang'eny sana, kendo kochakre mawach ni higni 14 kodhi nyaka higni maybe 40, iyudo ka population makanyono dwa tiyo gi nyasore ahinya. Kendo sida masani nitie ni kata mana nyithindo manie primary school bende iyudo ka sani koro gisechako timore nade, ng'eny gi osechako tiyo gang'ono, osechako tiyo gi nyasore. To kibiro koro kidonje high school kae bende koro iyudo ka koro atamalo no dhi timore nade, dhi malo. Aeto koro kidonje mbalariany kanye ma koro timore nade, kanye ma koro gure. Koro manyiso ni apani nitie age group moro ma kaluwore bende gi freedom ma ng'ato yudo. Nikech nyathi ma primary cha ing'eni nyaka koro opondo sama moyude momadhe go cha bende iyudo ka onge ahinya nikech okinyi janyuol tere skul ene gi jopuonj
ai godhiambo be ang' iduoke pod en gi janyuol kendo kidhi e high school koro yudo ni gin gi freedom moro nikech jok mang'iyo gi sa duto cha yudo ko bedo ng'owa odok piny nikech jopuonje high school mang'eny sani Kenya kae gin boarding school to boarding kae miyudo ka koro nyasore gi nitie kaka giyudo yo ma gidonjo go ang'owa e sikunde ka giseyudo ma gidonjo go e sikunde to koro kata mana sama preps ni timore chande tiyudo ka nyithindo moko gin gidhi giponde baf kumoro gitiyo gi nyasore no moko ng'ado chiel dhi madhe maybe e market center ma oko kanyo no endo aeto gitimore nade giduogo e sikul sama nyithindo dok ma giyawo sikul to iyudo ka moko gipando kuonde moko e gik ma gidok go eko gitero e sikul koro gitiyo kodgi e sikul kibiro e mbalariany to koro en gima itiyo ga tiye ka gima en gimoro ma available ma nikech itiyo kode ka gima jok machamo sweet chala kaka sweet ma jok ma use ni kanyo peddlers ginge kuonde go nitiere koro yudo ka mbalariany nyasore ng'eny kabisa to kendo koro kowuok e mbalariany kanyo koro jok ma ikigi oseniang' matin jok ma kendo koro tiyo gi nyasore sana kosewuok e mbalariany gin jogo ma odhi mo develop tuo ma kawuono mwada wuoye mwaluongo ni cannabis use disorder nitie jok matiyo kode e mbalariany to chopo maybe ka gichopo e sekendia kata thadia kata higa mar 3 kanyo to yudo ka be gichao gisetimore nade gisewere godo machopo ga kama moko weyo nitie chopo kuma ng'ato weye kende lakini yudo ka jomoko to koro gidevelop tuo ma waluongo ni cannabis use disorder ema kawuono wadwa wuoye koro mage jok mabro endelea kode kamano ma kata ka gidongo to yudo ka ng'ato pod timore nade to mano komino ni nyithindo madhi sikul kende matimo gang'o nikech watiyo mana gi example mondo watemo mana ng'iyo ka skunde kanyo mondo wane ni age group mane matiyo kode ahinya lakini kata mana jok mok dhi sikul kata mano osetieko sikul njaga itiyo godo e Kenya kae achiel kuom ji 3 mawuotho kamae nyaka ibro yudo ni achiel kuom ji 3 e population ma Kenya kae tiyo ga ng'owa tiyo gi njaga chuo inyo tiyo gi njaga maingo jogo mamiye kendo chuo condition kaka mar cannabis use disorder ni ineno ka giyudo ka gidevelope mang'eny moingo jogo mamiyo to mago apani factors mana mag gender ma contribute momiyo ka koro atamalo mar chuo matiyo mang'eny gi njaga mana kaka mana drugs moko gi bende ibro yudo kata malo ni malo mar chuo matiyo kodgi moingo jok mang'owa joma miyo wadonje to kachiel cannabis use disorder kata tiyo marach gi njaga kata nyasore midhier ikelo kod tiyo kod nyasore kata njaga wadonje e midhiero gi wadonja ne kaka odonjo modonya ke obwongo mango kel chandruok makoro waluonge ni disorder nikech disorder en chandruok disorder en tuo daktari ajawacho mana kaka iwacho maber no disorder en chandruok to ajawacho ga ni disorder en gimoro ma en out of order manyiso ni order mari ka en ni onego bed ni sa 10 okinyi sechiew tiyudo ka koro ichako ga chiew sa 1 manyiso ni order mari mar chiew cha osetimore nade oserochore ka in ng'at madhi ga nindo sa 3 otieno tiyudo ka koro nindo ni kidhi nindo sa 3 to nindo kwanyi sa 6 ine pien kanyi lokori timo kama manyiso ni order mari kata pattern mari koro mane mwaluongo ga ni disorder koro sama wacho ni cannabis use en tiyo godo to cannabis en nyasore mwawacho no koro sama wacho ni yo mitiyogo gi nyasore mari kosekelo chandruok kuomi mane mwang'iyo koro wachako wacho ni ma en cannabis use disorder ranyisi mang'eny nitiere yo motiyogo gi nyasore kata yo motiyogo gi njaga osechako lokore kata osebedo cannabis use disorder manyiso no osekalo kiwango mar tiya kode wacho ga ni gimoro kitiyogo mang'eny ahinya kelo hinyruok obed gino maber obed gino mang'owa too much of everything is dangerous donge mane gima wacho ga koro manyiso ni cannabis sami setiyo kode nyalo chopo kumoro ma koro in iwuon ineno ka kiwango mane chako madho cha nikech njaga obedo ing'ine ikatirole kandawa kaka ineno maeni koro mae waluongo ni joint mano joint achiel koro yudo ka sama ng'ato chako madho njaga onyalo ga ywayo joint no nus kata quarter to winjo lokruok e ang'owa e obwongo mare owinjo ka en high owinjo komora mora onyiero owinjo ka samoro ka wacho ni wan gi kidienje mopogore opogore mag
mag njaga. Nitie njaga ma kimadho tibiro winjo ka in hyperactive. Inyalo puro puodho kiwango moking'e ni nyalo timore nade, ni nyalo puro puodho. Ibiro winjo ki il kimor, iwinjo ka iwuoyo mang'eny. In gi teko. Mano waluongo ni cannabis sativa. Nitie cannabis indicus ma en sama imadhe tiwinjo kiluor. Iwinjo ka luoro moro maki, ina ng'at ma otang', ipani ng'ato lawi, tiwinjo ka gima mano kidieny mar ariyo. Awacho ni kidienje gin kidienje mopogore opogore. Gima miyo ng'ato winjo kama gin chemical manie nyasore no. Cannabis sativa nigi chemical moro maluonga ni THC. Ma bende kata kiwuotho tibiro winjo ka ng'ato wacho ni mimi natafuta THC. To ging'ega ni THC no en ang'o kata effect mane mokelo kuom ng'ato. Njaga manigi THC kata nyasore manigi THC ema miyo ng'ato mor, ineno ko chikore, obedo very hyperactive. Njaga manigi concentration mang'eny magino mwalonga ne cannabidiol, mane koro cannabis indicus chande. Mane njaga mamiyo ng'ato winjo koluor, o isolate, owinjo ka gima dende buok. Koro mano luore gi effect. Lakini kokoro waduoge disorder. Awacho ni ranyisi mokwongo en ni kiwango manitiyogo gi mar njaga. Kanitiyoga gi nus tiwinjo ka effects ma wacho go sechako maki. Aeto chopo kuma koro kata ywa mana chiel. Tiwinjo ka pod ina normal. Poko chopo kumonego beni timra effect cha poko chako timre nadi, poko chako maki. Aeto idhi yudo ka in koro isedhi areyo. Chopo kuma koro odiochieng' in gi pattern moro ma okinyi nyaka ywa adek, lunch nyaka ywa adek, kamano. Manyiso ni joint, achiel no luongo ni joint. Manyiso ni kiwango ma njaga kata mar nyasore nitiyo godo osetimore nadi, osechako idho kata idho mondi winj effect moro mani winjo chieng' mane ywayo kuota ma wawacho cha. Mano ranyisi mokwongo ni isechako in gi gino miluongo ni cannabis use disorder. Nyalo chopo kuma koro ineno ka in iwuon itemo ni mondi we nyasore, kati wuoge kata kimadhe, to tami. Kitemo ni ka wuono we agoe break matin mondo kikamadh gini, tiyudo ka weyo madhono, iyudo ka ntie ka kiwinje dendi kanyo idwaro mana ni mondo ywae saduto. Sami setemo weyo njaga in iwuon, to njago tami weyo, mano nyalo bedo ranyisi mar ariyo ni isebedo gi cannabis use disorder. Nyalo bedo ni in ng'at ma in gi tiji kaka koro in kama nitie ni wane tich. Tiyudo ka koro tij chande bet ni inyalo bet ni wiyo wil no kidhi tich, kata inyalo bet ni nitie gimoro mitimo modwado korka njaga koni momiyo kidhi tich kako ne gitim kata kitimo responsibility moro monego bene nitimo. Tene ni sechako juango responsibilities. Sechako juango responsibilities magi kata majukumu magi. Majukumu go nyalo bedo ka tich, onyalo bedo e ot, onyalo bedo kata mana majukumu mari ni wuon. Mano ranyisi mar adek ni isechako bedo gi gino mwaluongo ni cannabis use disorder. Nyalo bedo ni pesa ni iyudo ka koro pesa mang'eny sana dhi e nyasore. Pesa moro misepango ni dwa timo project moro kumoro, kata ni dwaro tero nyathi skul, kata ni dwa timo ang'o, iyudo ka pesa no koro ichako timori nade, ichako tiyo godo e yo mar yudo nyasore chande. Mano ranyisi mar ang'wen ni sechako bedo gi cannabis use disorder. Moro bende minyalo ng'iyo en ka koro isechako isolate. Manyiso ni isechako weri gi anyuola, isechako bedo kar kendi, ibutno okidwa ni mondo iriwri gi ji ahinya. Mano ranyisi mar bich ma wanyalo wacho ni mano ikineno kuomi tiwacho ni gini nyalo bedo ni kuma osechopo ni osechako bedo ang'owa, osechako bedo ni chandruok. Daktari akwa ni mondo mwamake maka kanyo ka mwangiyo ranyisi gi mabende kotendore kod twagni kaka wamedo sudo ni nitiere ranyisi moko ma ino wuona inyalo neno ni chandruok osechako bede. Kuom ranyisi nitiyoga kod joint achiel kata nus kod dwani mondo miti godo mang'eny. Daktari wacho ni mano en ranyisi mokwongo ni chandruok osebedo. Kaeto ichako weyo tije ni
ichako jwango tije ni mano endra nyisi machielo ni isebedo kod chando kisechako bedo kar kendi idwa ni isolate mano bende endra nyisi machielo opimo no bende ni kotendre kod kidieny kata type ma itiyo godo ibro dwaro ni imor mang'eny katiku mang'eny katiluor mang'eny mano bende en achiel kuom ranyisi manyalo nyisi nyaka bedie ni isechako bedo kod disorder en ang'o teneni order ma pile cha usiruchure en tiyo marach gi nyasore entiere kod midhiero mage ne obwongo otimo obwongo nade nikech gin hormones gin chemicals seche mosedonjo obwongo mibedo kod disorder obwongo ni dhi bedo kod chandruok mage Nyakwara Mugia Jwang wakaw yweyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Challenges manitie ng'ato nyalo biro ko biro e duka ko nwang'o ka gino onge to nitiere kaka oko trusti mondi dhi kaone kamoro. Kit nyamburko maloso ne en Land Rover to en mong'eny ka nikech en mana chako kode to kilose kigole scratch be lose to kichako nengo minyalo chako wuo en gimoro 2.5 million. Okumba ni chudo ne opogore kaluwore gi nengo mar gachi. To be wang'iyo ni gari ni en aina mane. En gari mitiyogo in iwuon. Koro gipogore. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Anywho's, Semina Daiko Manchoka. Nikupe. Ninyando Stars nege kwano thuma, Musa Juma no kwano thuma. Adier makende en ni wuon thum mar Adhiambo pod ngima. Ramogi TV omanyo kendo oyudo wuon thum.
Koridoman kata Othoro Ng'ong'o mane otelo ne Siyenga Dynamic Band. Koro jogi nokawo stage performance mana kaka iwacho no gidhi gi record. Ng'ama nowero gino ka ng'ane ema nodhi owere kendo ka Musa. Tudri gi Solomon Atito Kafaya tich abich ni e chenro mar ng'ejo thumbewa kochakore saa 2 okinyi kendo wanuoye ngeso saa 5 okinyi. Sende minena sino goyogo an mane nandiko. Tich odemo nyage mwadogi e pacho Masadijo yoro. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu kopogore kod mago daktari nikech gin ranyisi ma samoro jomoko nyalo neno kuomi moko bende inowuoni inyalo neno kaka kuom ranyisi kapo ni tiyo kod achiel mano inowuoni mibro ng'eyo ichako tiyo kod gi 2 kata 3 inowuoni bro ng'eyo koro wadwa ni mondo madoge kidienya mar nyithindo kata mar jomadongo kata koko wadonje weche mag obongo effect ma intiere godo e obongo mar ng'ato. Nitie ranyisi kaka wang'iyo gino mibro neno kata ng'ato nyalo neno kuomi bende mago be nitiere. Achiel kuom gi en jwang'ruok. Ima in ng'ato ichaka jwang'ori maler mari chande koro ineno ka koro iwito ler mar dendi luokruok bedo shida maro be inyalo neno en ni nindo mar ng'ato nyalo timore nade nyalo rochore lokore mamano to be wabro ng'iyo kidogo ka podang wang'iyo kako ketho buongo pattern mar nindo mar ng'ato nyalo timore nade nyalo rochore. Appetite mar ng'ato bende timore nade rochore manyiso ni onyalo bet ng'at ma en koro chiemo ok ochiem sana to kata chiemo mochamo kande be yudo ka gin chiemo moko mana modwaro ka sukari wabro ng'iyo mano bende sama wang'iyo kar obuongo nikech mwadwa donje. Gino ma bende nitie manyaka wang'i kaka jonyuol maybe mane gi nyithindo school performance mare nyalo chako ka duogo piny miyudo ka koro nyathi oko perform kata mana oko kel result moko mano kelo ga dalaka king'iyo koduogo tiyudo ka last term ne en gi B this term oyudo C this term moro no biro gi C minus koro yudo ka performance mar nyathi e sikul bende rochore kendo duogo piny. Mago gin gigo ma wanyalo ng'iyo kendo wanyalo neno mwawacho kamano. Koro kwarieko buongo nikech mane monego beni wawuoye awacho gik moko ariyo sama wachako kendo awacho ni njaga nigi gino mwaluongo ga gi dho ngere ni compounds kata ingredients. Sama idwa loso omena nitiere gik minyiewo midwa chielo go omena no ero. Inyiewo mo, inyiewo nyanya, inyiewo kitungu, mago waluongo ga ni ingredients mag loso chiemo. Sama koro chiemo sa osechiek to ingredients gi duto ni ei chiemo cha wachamo go kanyakla. Nyasore be nigi ingredients mage. Ma wang'iyo moro mwalcho luongo ni THC to moro wang'iyo mwawacho ni luongo ni CBD waluongo ni cannabidiol. Koro gima timore ga ni e dendwa ka nitiere gigo mwaluongo ga ni receptors mane obuongo wa kae waluongo ni receptors. To nitie system moro kane wan e school e primary nipuonjowa ga gimoro ni digestive system manipuonjowa mouth gang'o esophagus goiko nyaka kucha donge. Dendwa ka nitie system moro mwaluongo ni endocannabinoid system ECS. Endocannabinoid system ema system mane del manjaga samo donje del mana kaka chiemo be kwa chamo to dhi e digestive system muya sama wayueyo bende donje system mare binipuonjowa ga breathing system lungs ang'o goeko. Endocannabinoid system bende nie dendwa kai ma sama waywa njaga chande to nitiere gik ma receive ingredients ma wawacho ga mag njaga ka part mar del ma receive those ingredients achiel kuom gi en obwongo kanyo ema nitie gigo maluongo ni receptors ma receptor maro maduong' mane obwongo kanyo waluongo ni CB1. Sama gino sedonje THC kosedhi modonje to nitie effects mokelo e obwongo. Achiel kuom gi en memory loss manyiso ni wich mawil ma inyalo ga oro ng'ate e jikon to kochopo kacha chande tiyore pala tiwinjo ko penji ni mama tiyora ga ang'o e jikon kai. Mano manyiso ni short term memory loss moro osedonje. Gima nyosomo in fact onge nyathi manyalo kalo penj. Nitie giro ma wuondo ga nyithindo mane mbalariany mabe achako kwacho ni myths moko nitie mag njaga kai. Weche moko maliekore donge. Miwacho ga ni ng'ato komadho njaga to nyalo somo mang'eny kendo obet nyalo kalo penj kabisa. Njaga
en gi gino mwaluongo ni stimulating characteristic manyiso ni en stimulant manyiso ni sami madhe cha tiwinjo ka dendi otimre nade ochangamka chal ng'amo madho chai iwinjo ka dendi caffeine kosedonje dendi tiwinjo kichangam njaga nigi that effect stimulating effect mane mamiyo ga ng'ato nyalo madho njaga tiyudo kopuro mang'eny saidi kata odhi otiyo tich moro mate kata nyise ni en gi teko mang'eny monyalo nikech en stimulant koro mano ema kosa mabedo ga mineno ka nyathi sikul nyalo ga wacho ni gini kamadho tawinjo ka an very alert anyalo somo mang'eny kendo anyalo paro gima timore nade but gimoko ng'eyo ni samo madho njaga no nitiere memory loss ma biro short term gi long term magimi somo mineno ga kinyalo somo book from beginning to end cha sama kori bro dwaro that information mondo retrieve ka ine penj kacha chande information no timore nade olalte koro mano effect moro mantie e obwongo marwa kodok korka memory njaga ntiere gino mwaluongo ni cannabis induced psychosis psychosis asewacho kae ni en gino bedo out of touch with reality kata timbe moko ma ng'ato timo kata gik matimore kuom ng'ato mok gin normal ma gin abnormal mane wasewinjore ni kwa wache penj laktar ka aten neko mane mwaluongo ni psychosis njaga kelo neko mar obwongo kendo science mibro neno kuom ng'at ma otiyo marach gi njaga mochope kiwango mar psychosis achiel kuom gi en wuoyo kende obet kumoro tiwinjo ko wuoyo kende onyalo bet no wuoyo gi ng'ato e wiye kata wuoyo gi ng'ato e oko mar ntiere gino maluonga ni hallucinations hallucinations ema sana miyoga ji wuoyo kende gi kata ng'ato nyiero kende kumobetie nikech owinjo ka ng'ato wuoyo kode to dwani mondo timbre nade oduok ng'atno kata obedo gi conversation mar ng'ato samoro bonyalo mana winjo voices e wiye ok ng'ato wuo kode necessarily lakini owinjo ka gimoro ng'ato wuoyo e wiye mage mwaluongo ni hallucinations onyalo neno ka gimoro kalo kamoro ma ng'at ma oneno onge manyiso ni oneno gigo mano psychosis to mago njaga kelo delusions bende nitiere delusions gin ena ni ng'ato amini gimoro mokena adieri bok en gimoro ma onyalo prove ng'ato nyalo nyisi ni lawi mirwako maneno kana neno en green to wacho ni to kawuoni rwako law marakwar manade ni Ruthi bere law marakwar no kabisa to in law mirwako marakwar to kitimri nade okine to insist mago malunga ni delusions manyiso ni gin false beliefs ma wa believe to kwane njaga bende e dendwa ka nitiere gino maluongo ni glucose sami madho njaga THC ma wacho cha o reduce glucose level kata sukari mane dend ng'ato mane momine no ka ng'at jok matiyo gi njaga iyudo ka gin giero chiemo moko motimre nade mamit mani chiemo mane gi sukari waluonga ni manches odwaro mana no cham chapat pancake donut gik ma dok kama kono ka kono koro manyiso ni THC cha odhi moduoko glucose levels magi piny sama oduoko glucose levels koro dendi dwaro glucose chande tiyudo ka koro dhogi bro bedo dwaro gik matimre nade mamit go eko to mano ko wachore ni ng'at mohero gik mamit duto gi madho njaga mano matemo wacho Ruth mar yo kwa wacho kwa dogo wang'iyo kaka okelo bende shida adwani wang'i achiel kuom gigo ma apani pok dhano ko ng'eyo mang'eny kwa doge weche go mag fertility kendo fertility mar mwanaume wacho gik moko sama wawuoyo cha wacho gigo moko maluongo ni receptors ma wacho ni nitie moro maluongo ni CB1 to moro be iluongo ni CB2 CB1 wacho no ng'eny e obwongo to THC mohero dhi to riwre gi CB1 to kelo effects moko mwase diskai nitie moro maluongo ni CB2 en sana ibro yudo ka ong'eny del koni kendo kodhi nyaka duong' mar ng'at madichuo CB2 gi eki kendo duong' mar ng'at madichuo e scrotum kanyo nitie ga gik maluongo ni yellow fats THC ohero yellow fats kendo ohero riwre gi CB2 gima timore ni sama THC osedhi modonje mendeni odhi to denature sperms moyudo kacha chande koro yudo oketho tonge ni go eko mag nyodo ma koro yudo ka inyalo ga bet ni temo goyo shot mar nyathi tiyudo ka shot go timre nade ok gore to samoro nyalo gore tunyuolo nyathi manigi complications mag developmental koro chieng' moro ka nyathi yowuok maybe en gi autism kata condition moro amora mobiro tibiyo ka ng'ato nyalo penji ni to be ni madho ga njaga daktari mung'eyo bro penji ni to bende nitie drugs moko manitiyo godo kaka ng'ama dichuo kata ineno koro manyiso ni nitiere kaka njaga affect kata ketho
nyodo mar joma chuo. To mano gima nyaka joma chuo bende nyaka bed ni ging'eyo. Del ka entie njaga, nitie effects mang'eny man njaga kele. Kata mana tuoche go kaka inyalo yudo ka bronchitis, iyudo ka iro mwaywayo mang'eny chaga ng'wango go. Oketho our del mang'eny. Nitie cancers mopogore manjaga timore nade, manjaga kelo. To magi gin duto gigo ma ena ni kia ema nitiere. Lakini ber nikech koro penj laktar obiro, koro wabro puonjo ogandawa mondo ging'e ni gik mwatiyogo gi nitie kaka giketho dendwa achiel kachiel. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ne wantiere kod picha moro maber ka mokalo akwayo ni mondo mi waket ne nyikwa Ramogi Ajwang' mondo mi wane ka wakete yo machuok chandruoge manyasore kata njaga nyalo kelo e del. Wantiere kod long term, mago gin chandruoge mag ndalo matin kachiel kod short term, long term kachiel kod short term, ndalo mang'eny kachiel kod ndalo matin. Picha no nyiso wakacha short term ineno gi kanyo nyakwa Ramogi Ajwang' kang'eyo kinyalo neno gi to waneno kacha weche mag chiemo e yo ma ok kare kaka daktari ne pimonwa kacha weche mag memory loss, wich ma wil sate mago mana short term, weche mag hallucinations ineno kata iwinjo gik moko nego beni, ineno kata gigo ma ok onego beni winjo. Kae to long term bende daktari opimonwa tuoche makoro ang' no donje obwongo, ma ang' no donje dendi, ma ang' no donje nyaka yore ni mag nyodo kaka ng'ama dichuo. Seche mosedonje yore ni mag nyodo kaka ng'ama dichuo nikech itiyo gi nyasore inyalo nyuolo nyathi kata inyalo kelo nyathi mantiere kod chandruoge mang'eny matamre gi nono. Eka ang' daktari biro penjo ni debed ni itiyoga kod njaga koso. Daktari okang'eyo ni kapo nono ni ng'ato oseneno ranyisi gi to ma nyiso ni osebedo kod disorder koso nitiere ranyisi mabiro nyisore kako ka ng'ato chako tiyo kode mondo mi ng'ato chij chon kata janyuolo chij chon, ofweny chon ka gin pok odhi ahinya mogurore makoro waluonge ni disorder. Ranyisi gi the moment sasa misechako nene ranyisi gi manyiso ni disorder osetimore nade, osedonje. Koro kikiriti nikech tuo moro amora onge tuo mabet ga maber koko thiedhe kata koko bedo managed. Omedo mana dhi mang'owa kata malaria kogoyi to kidhi osiptal symptoms ka imedo mana winjo ka koro dendi timore nade, tinyalo dhi kamano ma koko thiedhi to koro inyalo kata sim. Koro mano en okata cross kata mana gi tiyo marach gi yedhe mamero jigi. Obed kata kong'o kaka imedo madhe e kaka omedo ketho ang'owa dendi. Njaga bende ni mana kamano kaka imedo tiyo kode kokores kaka kisechako neno symptom go onge chieng' moro mabro bet ni koro giduogo piny, gibro mana medo timore nade, dhi mbele. Emomiyo anyalo wacho ni sasa miseneno ranyisi modwa chal kamano kata modwa dok kamano, manyane kata in iwuon ibed piny penjri ane ni to ere gima adwa timo mondo gini kik chope kiwango moro makoro ok nyal tim nade, ok nyal resi kata ma kiwango moro makoro ok bi konya kata bar konya nyalo bedo matek. Mane gima nyalo wacho penjo no Rose. Kwa donje obwongo timo obwongo nani nikech obwongo bende wantiere kod afuni mang'eny mag obwongo. Gik ma waneno gi gin ranyisi ka koro osedonje del, osedonje obwongo. Ne wantiere kod picha moro maber ka mokalo mar obwongo. Obwongo bende nitiere kod gik mang'eny kaka chemicals mamiyo otiyo kaka otiyo. Otimo orocho chemical kaka iwacho no, chemicals mane obwongo, hormones ma obwongo gologo nitie kaka orocho gi. Koro rochruok no emibro yudo ka o target parts mag obwongo mopogore ma focus gi kowacho ni memory. Iyudo ko orocho parts mag obwongo ma assist wa gi ang'owa gi memory. Wamake kanyo daktari wakawie yueyo mana matin ka waduogo to abro chako karo obwongo marochore kanyo ko diagnosis kaka daktari bro timo nonro mawach ni ma en CUD tendenia itiyo marach kod nyasore. Kikidhi mabor kikisud kata matin. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Ini dhi kanye bang' kiseweya duka kano?
pamoja katika sala. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *860 *286 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kamwabro budho manyanga kawakelo ni ngolo motimo kathedro. See you there. Tiedero. Ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111 Lu chenro ni Ngeso ka Ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Manen jod bura machon makarachuonyo mabende nyinge ni historia mar lokruok mar Kenya Mama Phoebe Asiu owito ngimane. We still have 3 out of 10 grade 6 learners not being able to read and comprehend a grade 3 story. Report mar Usawa Kenya yango ni rang'iny mar somo e pacho ka ni piny, kathoth skunde sekondar mag junior onge gi jopuonj molony. Students we are almost approaching exam. The students ok nyal biro for preps, students ok nyal biro for dons. Recently, around 5 boys nolony duk modok utegi gi boxers. Jopuonje mama wego Polytechnic ondiko ne migawo mar arita ka ywak e wirochruok mar arita nyaka nyocha wang' tesendo bila mama wego. Machiegni kendo penj laktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari wang'eyo kaka orocho obwongo. Kanye ma wachagodo kato wang'ene diagnosis ka kutimo nonro miwach ni to en midhiero mar nyasore kata tiyo marach kod nyasore. Koro mana obwongo ing'eni obwongo mowacho ga ni en kompyuta mar del. Ene mokonyowa kaka wanindo, kaka wachiemo, kata mana weche mag reproduction, hormones makonyo gi reproduction kata mana kuom jok mamiyo. Signals go duto chakre ka kanye. Sama waketo gima foreign to okadwa tiyo gi wach foreign no nikech njaga gi bentie moko matinde, in fact we mul mano kandi nitie moko matiluongo ni foreign manyis nitie local gi foreign wacho ni gin kidienje mopogore opogore. Gima dwa yinyo nyiso kijende ni onge gimoro ni foreign gi local. Ncha wuoyo gi kijana moro to nyisa ni en local tinde komadho to kowinj ka donjone maber to magi myths mantiere nini. Gima timore gi gima giluongo ni foreign ni mae en njaga morew gi yedhe mopogore opogore. Ema miyo koro givinjo kaka givinjo noero. To ng'ato dhi wacho ni mae njaga mowuok Jamaica kata mowuok kuma kama kamae, koro gichako luonge ni foreign. Lakini en njaga cha mokawo dhi oket heroin moro matin e iye, oket cocaine moro matin e iye, omede gi kong'o moro matin, obuke go kanyo ae to tuoe godo to oriwe kamano ero. Ema kori miyi tiwacho ni kiro kivinjo koteri mang'wech ng'wecha tiwacho ni iyo ni foreign. Gigi sama waketo any toxins, nikech chemicals ma wacho ni gin njaga gi gin toxins. Sama waketo gima wamadho gima sibiwano kawo gima otero gi obwongo wacha, gi affect hormones kaka ghrelin, leptin makonyowa gi appetite, nindo.
njaga bro rucho nindo mari kaluwore gi disruption mokele obwongo mari parts mag obwongo magi makonyi mamiyo nyisi ni sani koro onego beni hormone makama iwuok madhi miyo koro idhi nindo to mae mawuok monego beni koro idhi timore nade idhi chiew njaga sami kete wi inoero nitie ka korocho obwongo parts mag obwongo magi monego beni konyi gi memory emomiyo memory short term cha donje to gi long term cha bende timore nade donje nitiere gik moduoko chien e dendi nyaka e obwongo mari mamiyo hallucinations go koro chako donje forebrain mari odhi oketho koro weche mang'eny gik mang'eny to mae gin okata cross all drugs moka biwacho ni njaga kende emomiyo ineno ka neko mang'eny tinde biro kata wan gi vijende mang'eny ma yudo neko kowuok kod tiyo marach gi yedhego matimore nade mamero ji to en kia mar oganda kod vijende gi nikech gigi ok gin gik mamoro mibiro puonji e klas kata mibiro nyisi nang'o ta ole moro bedonje ni ng'ane no tiyo godo winjo komoro tiyo timo kamae to effect mokele obwongo mari gi mokele dendi chande will still be the same emomiyo anyalo jiwo ji ni mondo gibed gi ng'eyo ni gik ma gitiyogo gi ketho gi e yo machalo nade king'eyo ni babau ne madho njaga kik iket njaga e dhogi nikech in gi predisposition kowuok kuom kang'on nyalo bedo ni in gi predisposition king'eyo ni kendo risk factor moro bende okawa ng'iyo risk factors gi eki nyathi mochako madho njaga kapok obet jahigni 18 nigi chances mang'eny no nyalo develop cannabis use disorder moingo ng'atno ma osekalo higni 18 forebrain mari by the time ma ine higni 10 pod in higni 18 obwongo mari poko koro sami sechako keto gigi obwongo ma poko tegno to dhi tegno kode chande iyudo ka chance mari ni malo mar bedo gi cannabis use disorder kata yudo neko mikelo gi njaga kitiyo kode kokalo kata mana higa noero emomiyo magi gik monego beni oganda ng'eyo janyuol ka in gi nyathi manieni ni kik iywa njaga bute kata kiywae kik iore njaga ni dhi omna njaga ka ng'ane kata dhi orna ndawa kamano nikech mano ibro expose nyathino e drug ni kapod en ng'at ma tin mapok obwongone otegre mondo mi manyalo receive gigi to mago gigo mabro kelo neko ka nyathini poni bro tiyo gi gigi mbele erokamano maseti mobwongo tegno cha to tegno kode koro en chandruok maduong' mokalo koro diagnosis watimo nang'o daktari waseneno ranyisi gi samoro janyuol oseneno ranyisi gi okele iri kaka Dr. Levi ni Dr. Levi aseneno achiel ariyo adek kuom nyathini aseneno achiel ariyo adek kuom awuon kaka ng'ama wuoro kata kaka ng'ama miyo utimo diagnosis nang'o mondo mifweny ni to en nyasore to nyasore ni en nyasore ma nawinjo kiwacho ni tiere moro ma foreign ma bendo chako med gik moko e iye kosote katika diagnosis odhi gola ni ng'ato timo marach gi nyasore drug test chakoga kwada timo nyaki chak gi drug test mondo ing'e to ing'e ng'ato bro biro ni to wacho ni atiyo mana gi ndawa kende kata tiyo mana gi njaga kende ichako gi gino mwaluongo ni urine toxicology manyiso ni ikawo lach nyathino kata lach ng'at mobiro no ero sana ok gin duto gin nyithindo kata jok madongo tiyo gi gigi titimo gino mwaluongo ni urine toxicology to urine toxicology bro nyisi ni traces mage mantiere e lach mar nyathino kata lach mar ng'at wuon ng'amo kel kanyo no ero kanyo ibro ng'e ni en gi njaga en gi gima kama en gi gima kama bang' mano to koro ichako timo gino mwaluongo ni structured interview ma ipenjo ni ere kiwango moseti kode mage ma useneno kata ma en owuon oseneno kuome withdrawal symptoms mage moneno withdrawal en gino ma wayudo samu kwa tiyo kode nikech dendwa oseng'iyo tiyo kode gi njaga ka entie ga withdrawals mabende en godo mabe dhano mang'eny wacho ga ni njaga onge withdrawals nyasore onge withdrawals gin gigo mag kong'o insomnia en achiel kuom withdrawals mag njaga koso nindo nitiere gino mwaluongo ni cannabis hyperemesis manyiso ni nitie kaka nyalo ga chopo kuma iwinjo ka koro iyi lit kabisa iwinjo iyi lit ka gimoro chwore iyi kucho aeti iwinjo ka ng'ok moro dwa biro ti ng'ok moro ma en mar gowi manyiso ni en ng'ok mawuok kolit manyiso ni nitie kaka njaga no osenjao gastrointestinal tract mari makoro miyoga
ng'ok moro biro ni okinyi ng'at ma dichuo to ng'ok gokinyi kamiyo motimore nade mapek mano kiseneno ranyisi gi nitie gik matimore kuom ji mok king'ega to samoro bende kata kidhi e osiptal ting'eni ok wawach ga ni wamadho ga njaga koro daktari bok nya ng'eyo ni gini ng'okni ikelo gi njaga ma osetigo mang'eny mosechako kelo shida ang'owa ei ng'ato magi gin gik moduto ma nyaka wa observe aeto watimo gino ma wacho ni luongo ni structured interview to miyo wa diagnosis ma bro nyiso go ni ng'atni nigi cannabis use disorder to cannabis use disorder be samoro kosechopo level mar psychosis onyalo ga present kaka tuoche moko kaka mana schizophrenia kata bipolar kaluwore gi symptoms monyiso kande bende nyalo ga bedo ni ng'ato ne tiyo gi njaga mondo osuppress kata mondo tem thiedho side effects mag tuoche gi nikech ne en godo to kong'eyo kaka onyalo timore nade kaka onyalo konyo koro yudo kodonje drugs mondo o self medicate wawacho ga ni self medication koro mago duto nyaka wang'i to waneno kiwango ma shida ni osechope and then koro wa advice ni kuwuok kamae recommendation en ni kijana ni mondo timne isolation okete facility moro minyalo konye kitimo ne thieth mondo opache owuoge njaga no nikech njaga bende mondo iti kode kiwango no koro en kiwango mwaluongo ni addiction manyiso no semaki makate tem weyo to tami mane mwaluongo ni addiction memang ni bede kod withdrawals kod weche makamago okang'eyo ka thieth nitiere makoro ibro wach ni ng'ani othiedhi moweyo tiyo kod nyasore chutho koso to ka ponono ni nitiere thieth chal nade okaw thuolo marom nade thieth mar cannabis use disorder en through rehabilitation onge shortcut moro mwa ibro tim mwacho ni wami yath moro mondo idhi muony mondo rehabilitation system obed maler mano en ga gino mwaluongo ni detox to detox wawacho ga pile pile ni en the initial phase mar rehabilitation manyiso ni sami biro to ntiere kaka inyalo gol toxins mane dendi go medically ma luok dendi manyasore mane dendi toxins THC ang'o mane dendi go timre nade wuogi lakini bang' mano iketi e rehab kumoro ma ipuonjie weche duto mineno ma thina wacho kae ae tibedo coached kaka inyalo dak ma okitiyo gi nyasore mano e the rehabilitation process to mano is an intensive process manyalo kawo between 4 to 8 months kaluwore kata mana 2 years kaluwore gi kaka irespond kod thieth ma imiyi e rehab yes so e dweche 2 dweche 4 kata higni 2 gi ma gimitimo and detox and a one time thing within the first week mi bedo admitted rehab emitimo ni detox detox and it's just a one time thing iketo ni aketa yedhe maluoko dendi maluoko to detox inyalo tim for any other drug obed kongo obed heroin obed what mondo kik withdrawals ka umaki nikech gima timore ga ni sama ng'ato osebedo addicted kata osetiyo gi drug moro ahinya samo kotiyo gi drug no to biro winjo ka gima otuo koro samo winjo ko tuo cha ema medega mondo dhi wacho self medication mane gima golega mondo dhi omanya ng'owa omany drug no kata omany nyasore no ero mondo oywa mondo kik dende owinj ka tuo koro mondo kik iwinj kituo no mondo gombo no kik maki itimo gino miluongo ni detox aeto bende drugs gieki ntie moko ma kigolo abrupt mano be information monego be ni dhano bet godo ntie moko wawach kata kaka kongo ntiere kaka kigolo kongo kuom ng'ato dichiel nyalo hinye nikech dende oseng'iyo godo system mare oseng'iyo gi that presence of those toxins kod kongo no ero koro detox help ga the body mondo kik bed adjust kata kik obed gino mwaluongo ni aversive reaction sama i withdraw that kata sama igolo that drug detox bro konyi gi mano koro kiwinj kituo to ngima ni bende reso mondo kik iwinj ka gima idwa and kuom drugs moko kata kuom gik moko kaka kongo ng'ato nyalo wito ngima ne kigoli agola apoya kamano maonge gimimiye koro alternative mar kongo no emwaluongo ni detox mibiro timni kawuono ng'ato apenja ni to awinjo ga ni kata mane rehab kuonde go nitie kongo moko muketo kanyo ma ka ng'ato biro
to mondo kik ohinyre ahinya imiye matinti tanyisi ni oya mano kaka watime nitiere detox mitimoni mondo mi kik iwinj kaka iwinjo kamano kata mondo mi wores ngimani kik iwit ngimani to ibire thieth. Ero kamano. Seche ma ithiedho ng'ato kata seche ma itemo mondo mi ogol ng'ato e chandruogni iwachonwa ga chendo ni ber ka family bedo involved. Tiende ni jogo mantiere machiegni kode nyalo bedo jaode kapo nono ni en ng'ama miyo, nyalo bedo jaode kapo nono ni en ng'ama dichuo, nyalo bedo jonyuol kapo nono ni en nyathi. Importance gimomiyo ber ka family bedo involved en ang'o? Ber mar involving family nikech mokwongo tuoche gi gin gigo ma affect family duto. Anyalo bedo ni ane matiyo marach gi nyasore, lakini chopo kuma koro tiyo na marach gi nyasore ni osemiyo o affect mamana, o affect nyathiwa madak go chande. Nikech nitie timbe moko mabiro gi tiyo marach gi yedhe mamero ji. Kuo en achiel kuomgi. Miriambo moro onge ng'at machieng' moro nyalo amini gimoro mowuok e dho. Iriambo sate nikech idwaro mondo iyud kata mana pesa midhi timo gang'o midhi madho go gigi kata kamano. Nitiere weche manyalo wachore sama ng'ato ni hai chande, nitie gigo monyalo timo, onyalo bet ma violent. Koro mondo mi waluongo ni family therapy. Mondo mi walos weche gite mondo bende jonyuol kata mana gi familia be mondo wapuonji mondo waketgi kamoro achiel wanyisgi ni gigi timore kama nikech mae en tuo ma kama to magi symptoms mag tuo ni mondo jite o heal nyaka wakel anyuola family kamoro achiel. Mar ariyo en ni support mang'ani bro yudo sama wuokie e thieth. Nikech rehabilitation kacha to olor ni yie kacha itimo ni that rehabilitation process. Lakini kiwuok njaga gi pod ginoko kacha chande. Jok manu madho osiepe ni ka pod ginoko kacha chande. Pedla mane uso ni njaga no be pod dwaro pesa ni chande. Kore nyalo ga yudo kata kinde wuok e rehab mondo idogo ko kacha idoge ot. Tiyudo ka oket ni party moro kumoro mar nani amerudi. Magi duto gik monego beni wapuonjo familia mari kendo watimo negi gino moluongo ni family therapy mamiyo ging'eyo kaka gireceive gigo moluongo ni exit planning. Sana jok ma osechope cannabis use disorder, alcohol use disorder, nicotine use disorder, iyudo ka maybe tich nokethore nikech wacho neglect mar responsibilities kacha. Iyudo ka nyithindo maybe dhako noseringo nikech sama no neglect responsibility e ot chande. Iyudo ka familia gini rocho nyaka familia ma dhako ringo gi nyithindo idong kanyo kamano. Koro mondo wakel this understanding kamoro achiel emomiyo watimo family therapy to ber mondo wa involve familia mar ng'ato e thieth mar ng'at ma wathiedho no ero. Ero kama ne Dr. Daher mondo wagol twagni e studio ka awatere oko kocha to gima mor godi wacho ni thieth nitiere konyruok nitiere to gigi nyalo timore mana makare kapo nono ni ineno ranyisi gi chon timanyo kaka inyalo yud kaka inyalo konye ng'ato chon kikirit modhi motegno makoro dwani mondo ng'ato bede rehab kata higni 2 kata higa 1 to daktari wacho kacha ni kaka osebede system e kaka thuolo ma ng'ato bro kawo mondo mi oyud konyruok inyalo yudi kanye kod yore ni mag tudruok daktari. Ibro yuda 07 abich aboro aboro 1 0 2 3 2 0758810232. Ntiere rehab mwanyalo konye ji. Clinic mara bende ntiere Ngong Road. Inyalo manya kigo namba no wabro nyisi kuma clinic nitiere kama office nitiere minyalo bire mondo watimu hocho, counseling, rehabilitation mar inpatient, watimu gigi thieth duto kata mana mag psychotic disorders kata mana tuoche mag dangni mag paro go eko duto mantiere, schizophrenia, bipolar, depression duto mago atimo kendo gosimo wabro konyi. Erokamana inya Ruth. Erokamana inya daktari. Ne daktari Marwa wadoko ne erokamano makende ne director na erokamana inya kachiel kod producer na kachiel kod Ben Montere go de studio ka chung ne weche mag duol kachiel kod taya madong moloyo ne inja hera mar chenro ni wakete mana ka mondo Muhammad puonjore. Iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo diecheng machielo oriti uru masani.
At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs.